sadi ariyo be anyiso customer onego ohere embe owuon kiko beda ni odwa dhi apiko maonge helmet ariyo en gima oneno gi wang'e kidhi kacha eri owuon koponi ni dwa dhi kamoro to ng'ano nigi helmet achiel nyise ni kare ito kierori kare okiera miya mari no an arwaki, which means wadwaro ni joge wate orwak helmet gibo miyo nyocha kaka wuoyo na wacho maber ni joge wabed gi helmet ariyo reflector ariyo wadwa duoko mfumo mane wan go mokwongo kane wachako boda gi ke ndalo mokwongo ni yudo ni ka customer biro iri to biro ng'isi ni miya reflector ineno ko orwako reflector no aya miya helmet to orwako helmet no to wang' ni customers ma wan go bira ni twende gin garaka be wadwa ng'iso customer we bedo garaka une mukela ajali gi kech yudo ni jaboda oting'i koro moko ne story mar siasa ok orwak helmet odwa winji ok concentrate yudo ni odonjo e pier gari koro mage gik mwatemo sensitize joge owe to customer koponi inyalo kech wacho gani jaboda gi gin gi helmets molil siji mochido asebiro gi mfumo wabiro gi helmets ariyo to be ang'iso kata mana polise kuma gintie customer koponi boda wadwa nigi helmets ariyo to customer ok orwako kik imak jaboda make customer no odhi oninde iye ko wuok kuchocho obro wuok kodhi nyiewo helmet ama chieng' moro ok nyal ting'e ko onge helmet. Dong samoro customer nyalo wacho ni helmet olil samoro chido yore magi mabedo asebiro gi yo makana biro sani i ofisa asebiro kod hairnets kechang'e ni kaka indisori kamano gi wiyi no kaka isoke no ber ok nyalo asebiro nyaka gi helmets ma imbe kata ka en mana ni kawuono no kating'e next time abiro biro go iyudo ni helmet wabiro go mara half ober ondisore kabisa mara half no to wakwongo mi hairnet ikwongi kete wiyi no ma smart koro kichwade ga iyudo ni koro in lakini ngene alternatively be nitie customers moting'o ong'e maber ni an mode of transport mara ka estate en matatu